ingeni wach mar Kondele kia pimo meta mar siasa Baghdad. Mane gima wadwan wagol e gima timre Kibuye sani. Kibuye ok en koro osekobejo ok en kar jo ohala, en kar jo siasa gi cartels. Koro ji paro ni Kibuye gi Kondele ni kionge support to kinyal bet MP, ok kinyal bet MC, ok kinyal bet governor. Mane gima wadwan wagol e pach ji. Wadwan ni kuonde ariyogo obed ni itime ohala. Emomiyo wadwan los Kondele mondo bed kama japiny modak Kondele time ohala to yudo pesa ne godhiambo kata gokinyi to dhigo ot. Ok wadwar ni nokete ni en kar siasa kar gorruok ya Baghdad. Mane maketho chumi mar Kondele gi Kibuye. Koro kuondo onego bed ni kaka nyocha dhi Gwanzu market. Ano kana no siasa kan adonja dukni nitie kanyo miuso t-shirts, iuso lewni. Ok naneno ng'at ma wuotho gi microphone no go siasa kiangono. Ni kijende moko wuotho bouncers en purely kamiloke ha. Emomiyo samoro wacho ka ni king'iyo kata Singapore samoro nyaka ibedi mager gi gik moko mondo piny odongre. Singapore prime minister moloso Singapore kata koro Kondele bende sani governor nyaka obeda motegno mondo weche mag ni Kondele ni en kar rally mar siasa kia Baghdad mondo wawerego mondo walose mondo jopiny oyutie kaka kar ohala. Koro mag gikia pimono mbeta mag siasa wako kaka donje. Wadwan ni waneno wach trade kakuti. Biashara mag ji kaka ji nyayuto kanyo. Mogik kawatie kwa Balawanga. Mogik adwa nyiso jo Kisumo ni sirikand governor Anyang' Nyong'o oseloso Kisumo en ubro paro governor Nyong'o gi jakom Raila kaka gisetiyo Kisumo ka magiketo city ni kumantieni ma nyaka uneni city ni kaka governor lose kiko bio kethre chieng' moro kaka governor wuok chieng' moro uparego. Sani plan moseketo ma nyaka ung'eni ma nyaka timi local physical development plan madwa nu chiketo malong'o mose zone Kisumu into 7 growth zone. Uneno ka affordable housing biro koro kata ka governor ochopo Kaloleni to dwa miyo ute manyien kiko uru kete koko mang'eny ka uru opportunity mondo gernu affordable housing. Kata kochopo Bunga lo en mari ka uru opportunity to gernu ute mondo own houses. Nyalenda Konyata Kondele Ondiek Arena mondo ubedi ni udak e communal kun mabeyo be ute maber. Nochwa wacho ni Riat Hills nyaka lot maber, Mlimani nyaka bet maber, wabed gi estates ma middle level ma kila kitu. Koro kwa pango boma wauro we governor nyango pango nu boma mondo governor mabiro mbele kik bed gi tich matek oyudo ka boma osepango malosi. Koro mi uru administration mar governor Nyong'o maber. Awacho nunu chieng' moro ubro paro Nyong'o nyaka chieng'. Koro mi uru tich mayot upang nu boma mondo boma ni obed boma moluor. Erokamano. Boma moher. Erokamano ahinya Balawanga city manager maboma ma Kisumu kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar